adhi mi weche manyien. Jodak mabari onyiso luoro rekod medruok timbe mahundu kata wacho singo ne kito mahundu ni kuoja medore kendo jodak yude kinde mag kai thuolo mar juma achiel kende. Kuoja mne osenego ji 4 e gwengego kendo kwalo jamni bura. Oganda makono mano osedok e bang' ne monj dar e kinde mokalo. Chenro mar chako ngima kunde jo samo ok nyanya golemo kore kod monj mag jo masani odu gwenge. Sasa nasikia sasa pia ni wale jamaa ni waine alipiga sasa kama ndio ngine ni misi mwingine nikaenda hivyo huyu mwingine akasema malize nikaanza sasa hii na sasa yada the mid shaft mid tibia fibula. The gun went through the anterior part of the tibia and extended through the posterior. Kuomba sana serikali kwamba wajaribu waangalie maneno ya security sana. Tulipata amani serikali waanze kutoa bunduki na imani ya bunduki ya mwanzo tulikuwa tumesema maneno ya risasi yenyewe, lakini hakuna risasi inatolewa. Mahukumu jadolo maroka kutana gipo kod Samson Tuliapo serikali la manutu wedegi kod mane